view mayudre county Manakuru oyudo hinyruok mag masira mar oula bang' nam Naivasha muomo kendo lak nyaka kuondegi mag dak. Masira ma bende osebet ka medre ewi dweche mokalo osekelo lal kod hinyruok mathoth ka luoro mar jodak. Alworano en tuoche mikelo kod pige mochido. Jafwambo marwa Elizabeth Ajode ntiere kod ler. Ma e chal mar ward ma Lakeview mayudore county Manakuru. Kar dak manoting'o ji mohingo 20,000 ji nie wi ng'wech ka gimanyo tony bang' pi nam ma Naivasha muomo. Kama nyiche en kar dak mokwene jood Cecilia Wanjiru koro olokore kama yugi kod pie magoya bal. Geno mare orumo. Tumestuka sana, tujaiona miaka hiyo yote nimeishi huko. Mawazo yangu ni kushindwa tunatoka hapa twende wapi, na tunajua hapa ndio nyumbani. Lit manie lenda wang'e ema nyiso kit lal ma oyudo. Oparo otieno mar masirano, gino mane ochune ringo komanyo kar tony kaachiel kod nyithinde. Maji ilianza kujaa huku nje, halafu tukaona kama itaisha, tukakaa tena kuambuka tukakuta kuna maji, na tuna msichana anaenda kufanya mtihani wa form 4, tukaona atakuwa anapitia kwa maji kila sana, imeingia kwa nyumba. Sasa ikabidi tutatafute ka nyumba twende. Kaluwore kod masira ma ogore kuomgi, jodak maka ywago pek e manyo kuonde jot manyien, ni mar thoth jodak go tiyo mane puothe maua ma e alworano, kanyo ma bende yuto ok bere. E alwora ma kar dak ma Kihoto Phase 1, ma bende oula no monjo maonge ng'uono. Hamisi Ondieki, achiel kuom jodak e alworano, bende pek mar ngima osemono daro familia mare. Koro ni chuno ni nyaka odar nikech chal mar alwora omedo bet marach. Na familia yangu tunakaa hapo kwa ajili hatuna means ya kuenda mahali, ni kuenda kuwekelea mawe kwa kitanda, tupate mahali ya kulala, kupikia, lazima tuweke jiko juu ya mawe ndio tupige chakula, watoto wakule walale. Hata watoto hawaoni jua. Onge kod ng'eyo mar kama odhiye kowuok ka, konyiso chunye lit ma en kod familia mare ni godo. Nikiangalia mtoto, nirudi niende kumalizia pipi, hata kukula sikuli. Mtoto akikuangalia na akikuongeleza ni machozi. Luoro ni ok ne en kende. Thoth familia kalo e pek makama, ka koro weg udi bende omedo omenda mag udi. The rent have been hiked. You find that some landlords have tripled the rent within this area. It is so difficult. I have still some people still stuck within these waters. Mimi mwenyewe sijapata nyumba. Na hata ndio hata kama napata ile pesa 6,000 sitaweza kulingana na mshahara ambayo tunaipata. Hiyo ni halfway my salary. Kuonde dak mating'o ji makwan gi 4,000 koro ni oula omuonyo. Tend County Manakuru oketo loche madaro jogo ma oseyudo kuonde jot ka thoth familia to podo moko e dho nam ka yie dhie manyalo darogi. The biggest challenge is those people who are like a kilometer away from here. There are people stuck there. They have no resources to move. They are not able to move. They have families. They have small kids as young as even 5-6 months. We have been camping here for the last 2 weeks, all trying to address the challenge related to these waters so that the people's welfare will be taken care of. Chope maula omuomo bende koro kelo luoro ewi tuoche manyalo tuch. Ka nyithindo ema ngimagi ni andaki mar gamo tuoche mikelo kod chido mar alwora. Jodak go kwayo kony kowuok kuom sirikal mamalo ewi masira makamago. Elizabeth Ajode, Ramogi TV.